ya sikunda uko na mosi to gi Ken Muga akaw mos Caleb Victor nyisi quality mar joma wan godo nikech ing'e ni kani ing'iyo debate manyo nitiere e bunge ka koro MCA kwayo ni uyienore yago gini gi dhowa kizungu lal weri gima no lal siacha maja bet no wacho no we nikech satin but gima nyo waneno kwa kuom MCS makericho ka macha picha ma wan godo kuom MCS ma wan godo to nyisi gimomiyo kuo gi mibadhi dhi nyime e counties to jogi ok nyal mako ndalo moko moro nowacho ni anyone mature anyone machua kosomo twak tiende ni gino lalne koro ing'eni chon nikech wabedo gi improved councillors machon ing'eni councillors machon kani ikawo ka ng'ato kata kia somo nyinge ibi somne nikech kamani ji betie ka ji go mbaka e twak ma ji ng'iyo bill ng'at ma kamachi penjin to budget mar county to nyalo goyo kogno nade e kamiti ma intiere kang'o miye books mag account moduogi mondo mi koro som gicha ka ene budget committee mondo mi ong'ini to project gi pesa mano okel ne jopiny chal nade mai momiyo ntiere runaway corruption e counties nikech kaluwore gi kit MCS ma wan ok gite ntie MCS malong'o nyalo paro wich maliw ma MCA kako siepwa japi ni godo Eric lakini ntiere MCS moko ma kiduogo ng'iyo to koro yudo ka kare county ni nono tainagi bende ma governor soero kech kadwa tiyo gi dhok mapek lakini ng'ama samoro wiye ng'ado kata samoro ng'ama ok riek tije yot nikech en gimoro amora minyise ubiro winjo rieko ni onego bed ni yiengore weche mag book ma isomo e klas ni kende koso nitie rieko mar monyuol godo ng'ato bende rieko monyuol ng'ato ber lakini nitie kama ok nyal konyi chik moro nowacho ni at least ng'ato bede gi post primary education minyalo somie gimoro ing'e ni ma budget ing'e ni bilion 3 kigolo makama kigolo bilion 2 to dong bilion dong bilion 1 kata mana kwano ne Victor ka inie duka ni to ikia duoko change to inie duka diloko ala tek ma ng'ato kar miye change mar siling 50 timiye change mar 100 tieni giri cha imiye michaki mede gimoro e wiye koro magi e kinde MCS mamoko wan godo wan gi MCS maduoko change mokalo e duka to sama giduoko change mokalo e duka ni duka magi use ni en mar jopiny koro weg duka gi ema inyore jopiny ema inyore koro en penjo niya mana kaka ncha wapenjo nto mai manyocha jopiny oyudie maber ni nyalo yiere jok mane ochung' te no yiere nade samoro wacho ber godo samoro simono ber godo lakini koro jopiny nyaka ng'i quality mar representation nikech ok wanyal complain ni gik moko ok dhi maber e county ni governors ok tich maler ka MCS magin godo monego bed ni goyo kogno to kelo mae kare momiyo kata debate mane counties gi Victor ok yudi nikech king'iyo kata Hansard gi mondo nwang debate mochweny minyalo kele bill moko kech ng'acha kata bill chato onyalo ginene nang'o kata onyalo chuo kata chik nang'o moparie kaka inyalo chugi e chik Victor koro mae dango par chik nade koro ochwakore koro paro ni wan pod wan matek to thuolo nitie mar rekebisha gigi tena kech county bedo mana maber kaluwore gi quality mar MCS mantiere county no unyalo bedo gi MCS mabith to governor wiyo moko to county bedo maber nikech county ema timo oversight mar governor county assemblies county assemblies erokamano Ken wach ni nyoma kigi wuora ahinya nyaneno kineno twak mar thicho oko gabna machan obwoga aparo ni komni mana kana wache kinde mokalo komni gik japiny kawe maweth kom mar MCA ne winjire bed ni wachako ng'iye motegno nikech kanyo mane adundo mar county mane kama county yweyo nikech chik ilose